Jokanyo riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho ketie tim chike makonyo rito alwora mar tieko midhiero mar chupni mag plastik ma iwito oya e kaunti ya Migori. Jafwambo mara mar Migori Joe Juma miyo ler kuom wachno. Ni mag plastik miwito oya e alwora kelo midhiero maduong' e piny mangima, piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Lipot mogorogno ma USAID yango ni 92% mar chupni mag plastik e piny Kenya ipuko e alwora, kata malabiro kende ema ikwanyo kendi chaki tiyo godo kod kembego e loso chupni manyien. Kwan mathoth mag chupni gi mag plastik nondo yango ni wite alwora, kamoko bende wite aoche kaachiel kod namataro. Kedhi kate beaches kaka Sori boneno ka pi leo. But mayudore e water bodies, wanyalo wacho ni task ni be jopiny oweye ne sirikal kende. But general management of waste en tij ji te, ok we ne sirikal. My responsibility mondo ang'e ni to the next or the nearest litter bin ni kany or skip ma county provide ni kany. Energy system kuonde miwacho ni molos ma owinjore be ni pi ka koth ochwe to kadhe gidino. Oula gi bende choko gi nyaka ga oche te tero gi nyaka e Lake Victoria. Kaunti ma Migori bende yudo pek e kedo kod midhiero mar chupni gi mag plastik, ka penjo maduong' en ang'o minyalo tim mar kedo kod midhiero ni. Ka matatu ringo tineno ka ng'ato golo plastik gi e dirisha. We also working on measures ma in our road blocks. Wabro bedo gi system makatimo kamano to we notify the next road block and then it is charged on a driver. E chikno mar piny Kenya mako wechego mag rito alwora ma ong'ere kaka Sustainable Waste Management Act namba 13 mar chikni wacho ni jogo maloso chupni mag plastik kendo tiyo kodgi e keto mwandu mopogore opogore onego bed ni neno ni ka oseti kodgi ichokogi kendo iduokogi e kembego ma dho ngere dendo kaka Extended Producer Responsibility. Section 13 of this act owuoye Extended Producer Responsibility. Tiende ni chupa cha kose los mawach ni en mar soda, en mar pi modho, ng'ama manufacture eno embe en gi rol, ok ni kose kele dukni ouse to en wach ne orum. Ging'e ni materials gi magiting'o godo products gi be nitie yo ma gini nyalo chak dok godo e kambi mondo tim recycling. To ka ginyalo dok, tiende ni mwaneno kokere alwora gi biro bedo maonge. Penjo maduong' en ni to bende chik ne luwo mondo konye kedo kod midhiero mar chupni go mag plastik ma ipuka oyaye kendo koro ketho alwora. Victor Osomena pisano mochune rito alwora e kaunti ma Migori wacho ne gitemo keto tim chikni. They have started with mapping. You have to map ni plastic mage ma mitiyogo town ka gin mag pi, gin mag soda, who are the producers. Ntiere jomose approach the county government that they would like to establish some recycling centers. Magi timore kinde ma migepe mopogore opogore mantiere kod ting' mani alwora koro riti iseyo ni ok oseketo kenge makare mar kedo kod midhiero ni. Titus Romen jagoro mar riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori wacho ne migepe mag piny owacho kaachiel kod oganda oserem timo tijegi mani chupni gi mag plastik owite yono makare. Just like recycling the plastic waste or team mondo bed like an income generating activities to the youth. Jopiny ber mondo timne gi puonj maber kaka owinjore be ni plastic gi waste gi bedo manage. George Juma, Ramogi TV, Migori.